Nyakura moge jwang machiegni wantiere kar kae chenro mar mbako romo chako gi chal mar fwambo wakoni mag madhi bedo kaloso weche manyien odiochieng' ma kawuono bende mabe nitiere ng'anyo ma ponono nyalo bedo ka nitie gwenge mopogore opogore kano chieng' tich ariyo wageno kendo dhi keto itwa oko mondo mi wakoni ni chal mar wach kotene kod weche mang'anyo to gin mage machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokenya kach sango wachak gi mage mamiyo pe kawuono ka e kar jot ma jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya igeno ni dhi keto koke e chik mar IBC ma biro yiene oganda mathoth mondo mi chenro mamoko dhi nyime nitiere mosebedo kanya kod moge jwang' ka igeno kawuono koketo koke chik machalo kamano wadhi neno ka dhi yawo yore mopogore opogore mag tayo weche mag yiero pacho kae tipo mawuok e kar jot ma jatend piny Kenya ka wayudo ang' wakelnige achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kamachielo bende nyakora moge jwang' oganda mantiere magi gin romo makelo kanyakla jokanyo sectors mopogore opogore to ahinya magi mag rowere manyaka sani yangre ka ni dhi bedo kae ka romo e county ma Nairobi kae Kenya School of Government mano mantiere Kabete odiochieng' ni ma kawuono kama gidhi bedo ka gilose chenro mopogore opogore dhi bedo kiyawe odiochieng' ma kawuono mano kama gidhi bedo kanyo kod jotelo mawuok e migepe mopogore opogore kawuono en chieng' no mar ariyo ka nyoro nena odiochieng' mokwongo tarik 8 ka kawuono bende nyakora moge jwang' ni jotelo mopogore opogore dhi bedo ka chopo kar kanyo mondo mi gikonye dialo ojende kamoro amora ma gintiere e weche mag tije kod lony mopogore opogore mag dhi bedo kata ka girango kaachiel koda kaka mar rowere onego bed ni ikete e wacho ni chenro mopogore opogore ma bende gitimo en chenro ma dhi nyaka mano odiochieng' no ma tich abich mano ka en odiochieng' no ma tarik 12 dweni mar 7 wabiro ka mondo mwakone ni romo makama makelo kanyakla rowere mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika dhi bedo kata ka itayo yo machal nade ka odiochieng' no ma chieng' tich ang'wen twak dhi bedo kanyo ka ichiwo madhi loro odiochieng' no mano ma ndalo utu ma twak osebedo ka dhi nyime mano madhi bedo kanyo ka ichiwo kod Raila Odinga mabende dhi bedo kanyo ka yuoro kaachiel koda ka welo mamoko madhi bedo ka tayo twak machalo kamano adhi bedo ka mondo mokoni kaka chenro go bende biro nyakora moge jwang' ma en jaod bura ma county ma Homa Bay Joyce Osogo mongere gi nying mar Bensuda oywak kendo owacho kar kanyo ni an onge tich machiwo alle bich luono asigana ni achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay kendo wacho kan jaod bura ma county ma Homa Bay Joyce Osogo ywak ni nitiere chudhe ma sani tiyo gi nyinge mar mayo jopiny pesa e yor ndiko gi tich ahinya to e duol mano mar TSC bende osechiwo report ne obila masani koro nono wach machalo kama kendo waluwo ni odiochieng' makono wakoni gikuku mare ne odhi chalo nade ka wakelo ni weche mamoko bende ma waluwo ni kawuok e county ma Homa Bay kod mamoko bende ma wantiere godo okinyi ma kawuono koro kosechopni gi ng'ata man kanyo oyo mano ken ywaruok e weche gi mag lo nyakora moge jwang' mae kawuok e county ma Mombasa e gwenge ma Utange mantiere Kisauni ywak mantiere en ni omuk udigi kendo ikonogi ni jal ma omuko udigo en jal ma yakulo mane ywak maduong' ma gintiere godo Utange joja oko lerona kar kae ni mane wach moluwo odiochieng' ma kawuono kendo muko makamagi biro kalore gi ywaruok mago mag lo ang'o winyane duon gi kachiel koda ka weche mamoko mapod ntiere kar kanyo mawuok Utange Kisauni kendo ang'o koni gikuku mar nyakora moge jwang' mago mathoth mawuok matimore e counties mamoko wabedo kae mano mondo mi wabeda ni kod ng'eyo ni chenro mamoko to biro nwa e yo machal nade Jojo ma olerona okinyi ma kawuono bed nyakora moge jwang' kapod oluwo weche mamoko mabiro e mbako romo owacho ni kanyo dhi bedo koluwo weche moko matimore kacha Mabera matie Kuria West kaachiel koda ka weche motenore kod yedhe mamero ji mabende obedo kae ka oluwo e county no ma Migori mondo wabeda ni kod ng'eyo ni iluwogi e yo machal nade kuonde mage okinyi ma kawuono aduogo kae kod chenro mar mbako romo twak madhi bedo e wi budget mantiere e county gintie ga yo machal nade kidienje mage magikadhe chal mar wach chal mar ngima masani gi kama wantiere budget mawinjo mawuok e counties mopogore opogore bende onego bed ni gichopo kama gintiere no ikete mana kar ka duogo kod welo adhi bedo kae kod jalony e weche mag uchumi CPA Evans Ogutu kaachiel koda ka jalony e weche mag loso budget mano Stephen Osedo kaachiel koda ka jakanyo e komiti mar loso budget e county ma Siaya ma bende en MCA mano Francis Otiato dhi bedo e studio marwa ma Kisumu ikete kar kae ka waduogo
twak chakore ayanga. Dakika osekalo 13 tok saa 3 mar okinyi. Keto mana Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kanya odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Somo nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' chenro mar mbaka romo ni e yamo sani kendo adarango kaka budget gibedo ka iloso gi county to bende ka jopiny ong'e gadier kaka budget onego bed ni itayo kata gigo ma bugo budget mantiere county cha to chal nade. Koko osebed ka igoyo kendo kweto osechiwe okang' mamalo ne budget ma ichiwo kantiere e sirkal mamalo to matimore e counties wa gichal ga nade. Mani gome wantie kanyo koro Ramogi Jwang' gi welo mwada tuwak godo achiel kachiel studio ma Nairobi ka kachiel koda ka studio ma Kisumu. Studio koda sani nyaka giko SMS line oyawe na 3 Facebook wantiere live man Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kachiel koda ka mbui na bende yuda kacha Cleophas Olochi mbui mar Facebook antiere kai gi welo mono mi wachaka twako kinyi makawuono counties osegolo budget mopogore opogore kendo gisewacho kanyo ni omenda ma wageto yudo en ma tiyude ka kanye tikinde ma owitoko keto county kama chal nade. Counties bende tiyo gi omenda rietha mane pinyo mapenjo sani nyakoro Ramogi Jwang' ka wantiere kodi kachiel warangi kendo wawinjane duon jo county okinyi ma kawuono antiere kai kod welo mana machiegni koda ka ng'achak mondo mi aulgi achiel kachiel an ka kod CP Evans Ogutu mano jalonye weche mag uchumi. Erokamano kuom thuolo mar biro Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Kawo thuolo ni mar gone mos oganda kuonde duto ma giwinjowa noyawre uru. Erokamano ahinya. Kamachielo bende nyakoro Ramogi Jwang' antiere kae kod Stephen Osedo ma en jalonye weche mag loso budget. Okonwa sani achiel kachiel en bende ochiwo yo machal nade. Stephen oyawre kendo machiegni Ramogi TV. Oyawre ahinya Cleophas moso ogandawa mag nyikwa Ramogi ni oyawre uru. Achiewo maber, ageno ni umbu chiewo maber. Amor kendo kachaka duogo kae kawuono mondo mi wawach weche mag budget. Erokamano ahinya. Achaka kodi kanyo Stephen Osedo. Budget nitiere karka ma sirkal mamalo ma sirkande mane county. Counties kuom ranyisi ne giro kacha omenda maromo bilion mano kete budget maromo bilion 400 ne gidwaro bilion 415 ne giyiere koro gi Senate kacha magino kama omenda no chopo weche gi mag budget kama gintie. Omenda no gibeni wuoge sirkal mamalo kadhi e sirkal mapiny e kinde ma paro mar chik mar omenda kata finance bill koro osewito oko kod jatend piny Kenya keto gi kama chal nade mondo mi yud omenda mane en medruok kipimo kod ikomenda mokalo. Erokamano ahinya Cleophas. Mana kaka iselero ne nyikwa Ramogi ni ikomenda mar 24-25 counties wa noyudo bilion 400 to mane en dok chien kich counties ne dwaro bilion 415 mana kaka isewacho. To nikech loso budget and nitie gik mang'eny ma bedo considered ma ing'iyo. Koro mokwongo en ni kiloso budget to janod buge mag sirkal mwaluongo ni Auditor General miyowa accounts mag audit, the last audit report mane mwatiyogo mondo mi wang'i ni to ikomenda ni wadhi loso budget malach maromo nade. Koro king'iyo budget te mar piny Kenya mar ikomenda mar 24-25 ne en gimoro trilion 3.99 nen mana matin to rom trilion 4 to mane pesa mane ipogo ne sirkal mamalo to kendo ichako ipogo ne sirkal mapiny mwaluongo ni counties. Koro kane wabedo gi lokruok kaluwore gi wach mar finance bill ma kendo kaka jalonye weche mag budget duoko ne oganda matindo erokamano nikech
kinde mang'eny osebedo iyudo ka chikegi kalo to ok gikalgi kaluwore gi kaka pach jopiny dwaro kata kaka gombo jopiny dwaro. Koro sani neneno ka rawere matindo nowuok oko mowacho ni par chik mar omenda mar 24-25 ok nyal kal, to kendo jatend piny be noyie kodgi kawacho ni kaka owachono ok wadhi kalo gino kaka nobedo. Koro iyudo ka sani endi koro waonge finance bill mar chik paro mar pesa mar omenda mar 24-25 omenda. To mano ng'iso ni dhi tim gimiluongo ni reallocation ama supplementary budget dhi bedo introduced mondo mi waduok pesa man waseyudo piny, pesa man wasekete budget mondo odog piny mondo mi kaluwore gi nweng'o mwa project ama revenues mwa project kaka piny mar Kenya. Koro niyudo ka ineno ka nosanyiswa kowuok kuom treasury ni nitiere kuonde mang'eny ma dhi bedo midhi mul, idhi gol pesa gi, to kuom achiel gi dhi bedo counties nwasa olieko ni inyalo duok pes gi piny gi gimoro $8 billion or $9 billion kodhi dok piny mang'eny ahinya. To Cleophas, idhi tim gimiluongo ni budget rationalization. Okay? When we live within what we can be able to, wanyalo choko kaka revenue. Mano tiende nang'o ne japiny mantiere sano wacho ne budget noket kata billion turi ne sectors mopogore opogore. Yes. Koro ne japiny gima ma dhi min en ni nitie sectors moko madhi yudo kanoket ne wach ni $100,000 tidhi duoke piny oduogo $80,000 mondo mi koro nitiere programs mok dhi tim. To an gi paro mopogore kineno kaka watiyo gi pesa kaka piny mar Kenya, king'iyo kata ripode ma janon buge mag sirikal golo higa ka higa, yudo ka nitiere pesa mang'eny malal. Koro kadi onge tiende mondo mi waduok budget piny ka wanyalo dino yore ma pesa lalgo e piny mar Kenya. Koro ka sirikal ne nitiere gi mpango maber mar keto mikakati mar sealing all the loopholes ma pesa luok go, to ibro yudo ka programs wa kaka mag counties biro dhi mbele maonge ng'ikruok moro amora. To nikech weche mag luongo ni corruption ng'eny ahinya e piny mar Kenya, koro nyaka iyudo ka budget no idhi duok piny to japiny ema dhi hinyore. Nikech seche miloso budget isumo pach jopiny wacho ni un kaka an awuok ka bondo komala, koro un kaka joka bondo en gik mane mudwaro ni mondo mi watimno, to joka dhi ni wan wadwaro ni mondo mulosnwa nderni, ugernwa skul ka, mugernwa osiptende ka gi kacha. Koro seche ma budget odhi duok piny matiende nitiere programs gi mok dhi tim madhi dong' chien. Erokamano yangi na wadhi nyime kod twak mantiere akile twak CPA Evans Ogutu. En kinde matek ne piny Kenya, kata onyalo bedo ni en kinde ma jotelo dok chien mondo mi orangane kaka gibedo ka gitayo chenrogi mopogore opogore. Luaro finance bill, mano paro mar chik mar omenda ma higani keto sirkende mag kaunti kama chalande kama ne gigeno mondo mi giyude omenda. Wano kanyo nogol kaka counties bende osebedo ka choko omenda magi mawacho ni on source revenue. Debed ni koro gidogi e mwandu ma ginyalo golo kigen koso gichung' kama chalande. Erokamano ahinya. Ing'e Cleo, mondo mi wakony jowa nyaka wamigi paro mondo gi understand ni budget gi chik mar omenda ere pogruok e kindgi. Budget gin programs kata expenses kata migawo ma sirikal dwa tiyogo gi pesa e hik mar omenda no. For instance, ibro yudo ka counties nyo osetimo budgets magi kendo nyo gisetebo budgets magi go nyalo bedo gi component madhi 4. Mokwongo ne gisekawo chenro mag pesa magidwaro mondo gichulgo jotich mag sirikal, mano giketo kanyo. Mar ariyo ne gikawo gimoro miluongo ni operations and maintenance. Operations and maintenance ka nigi gik moko ariyo. Gin gi gik moko ma biro konyo sirikal tayo migawo margi, kaka geche, kaka yedhe mag osiptende mago bedo kanyo.
to be gin gi migawo mag iwacho ni travels kata domestic travel mago be duto nie migawo no. Migawo mogik en migawo mag dongruok mane giseketo in place kaka development. Omiyo magie ma form ga what we call a budget at the end of it. Finance bill kata chik mar omenda en yore ma sirikal dwaro kawo mondo mi giyud go pesa. Kisomo katiba maru article 209 wacho niya, authority mane omi sirikal mane chik mar kawo osuru kuomi omi gi e tieng' diriyo. Omi sirikal mamalo, omi sirikal mapiny. Sirikal mamalo mare oket mang'eny ahinya, mar kaunti ema oket matin. 2091 wacho ni gimoro amora miluongo ni income tax, value added tax, excess duty, import duty, magi duto sirikal ma male moyiene choko. Ma emane gikawo ni nikech osemiwa chikno e katiba, emane kelo gima giluongo ni finance bill cha kata chik mar omenda manogo piny cha. Koro ang'o omiyo nigoye piny? Nigoye piny nikech kaka gifreme gi bech ngima mar Kenya ne ok owinjore. Public participation mar pach japiny gi kaka ne gifreme nopogore. Omiyo kaka ne gidwa raise pesa, chik mar omenda mondo gi finance budget cha, emane jakenya otamore. Ni usuru moko wabinyalo. Ang'o omiyo jakenya tamore? Mane gima chakogo. Nikech ging'iyo niya, idwaro chajo gi pesa kata idwa choko pesa, to ng'eny pesa ni gidhie gik moko mag wastage kata programs mag keth. En pesa midwa choki, to king'iyo programs moketi in the budget estimates ka kata the codes mag sirikal, iyudo ka pesa oket mang'eny e travel. To gini ok affect keta national government, kendo gini affect nyaka counties magwa. Omiyo an to chik mar omenda ne jo Kenya kata jo matindo wetewa kaka nwago e pincha, en nyaka nwago yaga piny nikech kiyudo programs ma county government oketo gi national government, ng'eny mar pesa ma gidwa choko en pesa ma ok dhi tiyo yo makare. Koro ang'o, ere gimomiyo gigi timore? Mokwongo, budget nigi stages 4. Stage mokwongo emikwalogo pesa. Pesa iwacho ni you steal it from the beginning. Manyiso ni one stage niluongo ni formulation. Formulation imiyudo ka CEC member finance kata ma counties gi gigolo treasury circular to thematic areas kata department. Ginyiso gi niya, mae budget guideline gi gik mwadwaro timo. To kanye ma ji te poge pesa. Iyudo ka ng'ane ni an ane ministry kata an minister mar agriculture, an adwa timo ma, an ng'onde na uru kama. Koro ji ng'onde, iwinjo. Seche ma koro dhi approval e National Assembly. National Assembly omi mana paro matin kende manyalo change god budget cha. Koro kopo ni at formulation ka we get it wrong, to onge kaka wabro yude right at all point. Gima dwa temo wacho kaka sani ni chik mar omenda koro no go piny. King'iyo kaka budget is structured, kata nwago mana chik mar omenda ma 2024-2025 piny. Ma 2023-2024 pod in place. Ene ma pod iluongo nango, ene ma pod en gi teko mar choko ushuru gi sani. Koti kode yo maber, pod japiny dhi yuda dongruok mane gidwaro. Gimonego sirikal go piny e budget magine ni ging'iyane watema ne uru operation e budget ni. Wang'i kuonde mano kete pesa mago yie mag kuo. Ogol gigo oko mondo mi kata kod duok piny kik wawuondre ni counties ka oduoko allocations mag piny. To ni gine nikech an one person manyalo prioritize ni pesa mang'eny omi county. To adwa ni komiyi pesa to kete priority areas manyalo konyo ang'owa japiny. We kete yore moko madieri wanena ni ma is at the beginning. Nikech adieri kisemiya pesa mobedo approved gi county assembly, oyiena koro tiyo kode. Onge kama koro bro duogo iri ni ang'owa ni natiyo gi pesa cheyo marach. For instance, Cleo, kan minister in charge of trade, ministry mar trade at county level, omiya $1,900,000. To $1,100,000 oket na travel. Ang'o ma mona wuotha gi pesa ni aoyaye. Nikech iyudo ka priority areas emoko kete yo maber. Koro mokwongo, ang'eyo ni chik mar omenda ne en mani ere kaka idhi chok pesa mag budget. President no osewacho ni ooro back osendiko ne CS Treasury mondo circular
mondo mi jogo ng'i kaka nyalo duoko pesa gi piny. Manyocha osechiwo guidelines kuonde manyo giparo nang'o, kuonde manyo giparo ni ginyalo gole pesa. Adieri nyo giricho. Ineno ka ng'ato wacho ni domestic travel wadwa ng'ado gi 50%. Manyiso ni 50% ni ne en pesa moket kanya mana oyiem. Iwinjo. Koro at county level bwang'ia ne uru ni pesa ma governors wagio allocate gi 441 billion or so gimane giyudo sani. Be gin priority areas koso gin be circular ni onego bed ni at county level the CS Treasury no se oro ne CEC member finance e counties magwa mondo mi gimbe gingi areas manyo gikete pesa maro yem mondo gigol kanyo to kik gi interfere gi development. Ne adieri king'iyo gi to most of those development ne mana 30% allocation go. 70% plus ne en pesa moket ni ichul go osara to gi operation and maintenance. Ma kod wuok piny to pod onge kaka gini dhi affect ngima mar japiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Steven Makosedo, nitiere gik ma thoth ahinya mantiere karka budget ni range kamene county ka. Bende paro nyaka sani an loch weng'ne chake. Be japiny oseng'eyo ga ni budget mane county kata budget mabiro ne county kata budget milose county ka bende en moro madwaro pachwa kaka jodak. Kuom ranyisi ma Kisumu, Migori, Homabay kata Siaya. Ka Migori kuom ranyisi mano kama CP Evans Ogutu bende wuoke ni kanyo kod bilion 10.3 kero choma 11. Bende japiny bedo ga kod ng'eyo kaka ikonwaga mag piny Kenya duto ni kae wan gi trillion oromo kama idhi kenge yo machalo kama. Bende jopiny osebedo kod ng'eyo kata lony machalo kama. Erokamano ahinya Cleo. King'iyo chikewa ma tayo weche mag loso budget waluongo ni Public Finance Management Act of 2012 oketo public participation as the foundation for mar loso budget wa. It's the foundation. Gimora mora mwatimo kaka counties onego beni wasumo pach jopiny to nyaka sama koro wachope karibu igni 14 nyaka nwa kal katiba manyien ma pod waluongo ni manyien nyaka sani. Yudo ka pod ntiere gap maduong' kuom kind jopiny gi kaka loso budget. To ma bedo nikech counties wa pok omiyo pek wach mar public participation. To king'iyo counties ma timo maber e weche mag public participation to iyudo ka dongruok gi ni malo kabisa. Iyudo ka nikech public participation onego beni chakore piny kama jopiny nitiere. Iyudo ka counties mang'eny chako from the village level. Idhiye kaka anyuola mar ama village gweng'. Idhi chok ji tipanyrogi ni waloso budget mar ikomenda 24-25. Gin gigo mage ma udwa ni mondo waket e budget ni. Ineno. To koro jopiny bet kacha to wacho ni one priorities wa en achiel ariyo adek. To budget manaka ada puonjo jopiny matin, budget ok nochakore dwe mar 6 kaka ji paro. Budget chakore dwe mar 8. Budget wacho ni ika omenda ma waluongo ni financial year chakore between 1st of July ama tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 30 dwe mar 6. Koro matiende ni sani endi wasadonje financial year manyien kawuono en tarik 9 dwe mar 7. Financial year mar 25-26 nosechakore maka gik dwe mar 8 to treasury mana kaka CP Evans nosawacho golo gimiluongo ni circular. Circular ni golo from kuwuok sirkal mamalo gi sirkal mapiny. Koro sirkal mag counties CC ma is in charge of finance oro ni department circular ni chakuro losanena budget. Okay? Koro inyiso gini magi pesa moa expect. Koro gimoro dhi bet kanyo miluongo ni CBROP, County Budget Outlook and Review Paper. Okay? Koro kugine tuwang'iyo niya ikomenda mokalo cha ne watimo no perform nade. Ineno. To ikomenda mabiro mwa loso ne budget sanien. En pesa di mwa expect. Kaka county wa Homabay ikomenda ni oyudo bilion 11 gi nukta moko matin. Koro mane mwagine to wacho ni anu ayudo wa expect pesa moro moko ma. Koro jama departments chako loso budget gi to giloso ka ging'eyo ni ntiere ceiling untiere wanyaloso ken department mar thieth to wacho ni wa expect marom kata bilion 2. Koro mane gik ma gidhi ka kuom jopiny wacho ni ikomenda ni kaka department wa expect pesa maromo kama.
to pesa ni koro ginang'o gini midwa ni mondo mi waketi. To mano ok timre. Kich yudo ka kinde mang'eny yudo ka jopiny gini kelo gi mana ka budget nosalosi. Koro gini luonge hall moro to imiyo gi ginana moro chai moro ama pesa moro matin to kisandiko kisakete koki to county wacho ni nwaloso ang'o budget. To koro kidhi ng'iyo gik ma okete i budget ni gin gik ma ok dhi konyo japiny. Koro sani endi nyaka koro wabeda motegno kaka jopiny mo wademand ni kapok county okelonwa any draft, let us wane monego bed ni wachako loso from the draft. Wane monego bed ni wawacho ni amiyo ga ji example gi inde county mama Kweni inde mane Professor Kivutha Kibwana was the governor. Yudo ka ne gi the budget officers ne dhi villages gi blank papers. Onge gi counties waibiro gi a document ma en 300 page. Iso me karabuk tieke. Ok tieke. To kujo ka dhi gi blank paper. Gipenjo ni jopiny ni wan gi budget maromo kama. Ginang'o gini midwa ni mondo watimne tindiko gi piny achiel 2 3 nyaka giko. And then ka gisegine to gidhi compile gigi te to giwacho ni koro wan gi draft. To giduogo kendo ir jopiny ni draft nwabiro iro nomiyo wa chenro gie. Nwadhi wa compile. Ebu confirm anena ka gik mano wachonwa waketo. To jopiny wacho ni nuketo. Then seche mwadhi implementation to jopiny be chak bedo piny wacho ni koro wadwa implement budget osamiwa pesa county assembly osa approve koro wachako implementation wachako tiyo gi pesa ni jopiny chak iketo piny ni no wacho ni wadwaro loso od hospital od thieth wasayudo contractor mae pesa ma wadwa miye uno wacho nang'o public participation chak bedo koro yudo kamano miyo onge pesa ma itiyogo marach e counties ma o prioritize public participation. To jopiny sani endi koro osebedo mariek. Kech ka ning'iyo Cleophas gima notimore chien ka ma rawere nowuok oko. Sani yudo ka kata jok manokia ni nitie gimiluongo ni budget. Sani dhano itgi oliwore. Kech ging'eyo ni pesa gi mokwongo oken pesa serikal onge pesa ma pesa jopiny in gi ane mwagolo ushuru te ma finance the government koro kakitiyo gi pesa ni nyaka wabede mesa kamilose kionge mesa wacho ni kionge mesa to in kanye ine menyu ibiro chami ero kamana enya kendo wangeni wadhiro thuolo mar tudre kod jakanyo e komiti no mano mar od bura poko chopo wangeni wachako chenro sade kata kamano poko chopo mano Francis Otiato jakanyo komiti mar loso budget e county ma Siaya obio konwa en bende 2 kotene kod budget molose county ma Siaya ma en bilion 9.6 kama intiere karka CPA Evans kama ibete timo neno kotimre e sirikal mamalo kwet malich ma okwedo godo paro mar chik mar omenda bende gima kama nitie e county kosi chane ga yo machal nade omenda chakoro kosekete budget county ma Migori kon manyisi bilion 10.3 kama intiere no kako nego beni tiyo kode kata omenda mede many ka mondo mi obuge kata ka osegole sirikal mamalo bende wanyane no kwet machalo kamano ka koro jowa dok e county to penja ne governor Mario Chila yako ni gima kama idakete koki mondo bed chik matayo weche mag omenda e county ni ichano kodo yo machal nade ero kamano ahinya ing'eyo mana kaka nasenyisi Cleo ni teko mar juogo ushuru mang'eny mar piny okete lwet sirikal mamalo counties wa ng'enygi gin king'iyogi gin consumers mag ushuru gi teko mar juogo ushuru mar county tin gin ga mana property rates to gi entertainment tax mane makatebo miyogi omiyo gima gichoko tin moloyo gima sirikal mamalo choko to king'iyo adieri kata king'iyo mana kara County Allocation of Revenue Act nyiso ni ng'eny pesa madhi e county sirikal mamalo matimore nade ema miye sirikal mar county to juogo pesa e yo matin gima timore e counties wa en ng'eni seche moko gimomiyo pok wadhi kabisa ne governors wa en nikech mokwongo ni wang'i wach mar ushuru ni ushuru waseng'eyo ni ng'ama juoge mang'eny kabisa
en national government. E gimomiyo nyo wadiyo president. Ni we juogowa pesa mang'eny ma dhingo tekowa mar dak kata cost of living. At county level, gima koro wayudo ni pesa nikech en gima ichoko tioro ne. Ok ti kod gi eyo maber. To kata king'iyo the budget lines magi kata the budget let's say budget ma koro nyorumo sane ni ma 2023-2024 iyudo ka targets magi chiwore as governance mondo mi kata pinjewa makaluo iyudo ka Homa Bay keto gik miluongo ni facility improvement financing almost 1.8 billion. Migori to dwa kete $140,000 manyiso niya gidwa kawo mechanism mar tiyo matek mar choko ang'owa ushuru. Iwinjo. Koro gimomiyo wang'iyo niya ushuru moro ma domestic ni king'iyo at county level iyudo ka domestic revenue mo oweni county nyalo choko gimiyore target moro ma piny kabisa nikech gimbe gidepend on national government mondo miyo gi ang'owa momigi pesa. Manyiso ni in nutshell king'iyo gini matut counties gi be contribute ne pek mar ngima ma japiny yudo nikech kose choke ka in terms of taxes ioro negi share. Iwinjo mane kaka budget entie ioro share turi madhi e county. For instance nyalo yudo ni Migori or ne equitable share bilion 8 kata bilion 9. Bilion 8 kata bilion 9 ni sirikal ne onge kode in kod ane mwa choko pesa ni. Koro magi wacho ni government hold the public money in trust. Manyiso ni giting'o mana pesa no ewiwa wa en trust gi wanyiso ni wa delegate powers magwa wamiyo jowa mwayiero mondo giti gi pesa ni e yo mowinjore kuomwa. To gimiyudo ni tok mano pesa ni koro ok ti e yo mang'o makare. Gima wadhi penjo governors as young people and very soon ni governor wadwa ng'iya ne 2022-2023 nyo iseyudo bilion adi maybe nyocha en bilion 10. 2023-2024 be koro nyo orumo nyocha en bilion adi maybe en bilion 10. Manyiso ni sani be 2024-2025 odhi koro bilion 10. Manyiso ni the first 2 financial years morumo ni iseyudo bilion 20. Wang'iye projects kwa were gi mag CDF mag wabunge wang'iye projects commensurate gi gimi iseyudo ne bilioni 20 ne. To bende onya bedo marom nikech kirango kaka expenditure gibedo ntiere mar recurrent kod mano mar development. Onge chieng' mar development e budget mora mora mwasebeno pacho kae oingo weche mag recurrent magi moting'o operational cost kod magi bende mag chulo osara mag jotich kama gintiere. Development gi inyalo wacho ni omenda mathoth ikawo e counties to chulo mana osara. Adieri ni optimal ratio dwaro niya ni kikikal atamalo 35 e weche mag osara mano 35%. To kikikal atamalo kendo 35 e weche mag operations and maintenance. Atamalo 30 onego bed ni dong' e weche mag development. For instance ka in gi budget mar 10 billion to billion 3.5 ok onego kal kichulo weche mag osara. To 3.5 billion boko onego bed ni kalo kichulo weche mag tayo chenro mag sirikal. To billion 3 onego bed ni dhi e weche mag development. E gimomiyo sani koro wadhi penjo governors wa ni yudo billion 3 e higa ma 2022-2023 wawere gi gik mane wabunge okelo e CDF siemnwa projects wa mag billion 3 mane kama wadonjo gi governor. Sani ni chake yude 2023-2024 almost 3.something billion. Ler nwa ni 3.something billion ni kopo ni sirikal no fandi kata ni financing no ay national government mo fandi fully. Koso gin gik moko mwanene budget ka lieko mana matin inyalo yudo ka county okawo pesa mang'eny gikete gik moko ni accommodation na domestic travel. Ena migawo mar wuoth. Iyudo ko office achiel man gi dhano ma ok dirom kata 3 allocate themselves over 20 something million ni odhi timore nade odhi wuotho godo. Iwi mage kuma wastages nitie. Gik moko nitiere ni refined fuel and lubricants. Ibrodo ka fuel oket ne office achiel keto kata over 20 million ni odhi logo. Manyiso ni ena gari
mada wuotha chakre July kaka omiye pesa no to June and every day of when you will wonder ni kada at what time mang'ane dhi bedo office katimore nade katiyo. Iwinjo magi gik ma koro watamore. Iwinjo iyudo ka foreign travel ka koro budget wa masani en program based budget manyiso ni onego ilos migawo magi midwa timo kapok ichako implement budget. Tiyudo ni foreign travel oket pesa ma blanket nang'o igombo godo invitation ng'ane manyna kuma piny madwa dhiye, ng'ane manyna piny madwa timore nade dhiye, ng'ane nyosa dhiye loka, ng'ane be nyaka dhi loka. To itiyo gi pesa ni e yo mar control siasa nikech iyudo ka pesa wa mang'eny ma counties gi kopo ni kata members moko dhi orido ni kabisa tikawo kata milion moro 10 nikech en pesa moket kacha weyaye tiwacho ni ya wadwa ywe wi jo members gi kata mana Mombasa ndalo moko makata ne onge program mano anticipate at the beginning. Manyiso ni king'iyo programs mag county to gi activities mag riedo gigo correlate. E gimomiyo wan sani kwa dhi e counties wa wadhi ka wan gi chir kwa ng'eyo ne ya budget ni ma 2022-2023 wan ge lwetwa no wasenene 2023-2024 be wan ge lwetwa. Omiyo sani kapok wa gine nikech sani ing'e gima sirikal sani timo kleo marach giwacho ni ya nikech nutamori ni ok wadhi choko pesa chaka macha programs mag ubwa dhi duoko piny nang'o they want to maintain status quo. Pesa ne mar wuotho kodhi mulo, pesa ne mar chai iyudo ka kata state house mag counties gi iyudo kondiko nyaka ni field allowances ji dhi wuotho ko state house nigi field allowances mage. Iwinjo mage pesa ma kwa nono kwa timo kwa yawo tie budget wadhi yudo ni ya governors woko osebedo katiyo gi pesa wa yo makare. Mar ariyo giseketo target margi nikech pesa mang'eny gi ponde tipo Ruto president nikech president emwa dhi diyo ni mondo oor ushuru kose ore magimbe giyude to kar ng'iyo ni gini japiny nochoke through sweat onego wa prioritize areas. Nitiere weche moko anyalo wacho gi na beach man gi weakness kabisa counties wa. Mokwongo counties wa yawo commercial bank miwoni gin NGOs. Sirikal ka sirikal nigi central bank account gi. Tibro yudo ka county be ndiko check ng'ane dhi golo pesa, ng'ane dhi golo pesa, ng'ane dhi golo pesa. Mano is a weak system. Mago duto wadhi penjo ni ka un gi central bank account ma pesa wadhiye as per budget. Nikech kisetimo approval e central bank to ningo bene IFMIS to ningo bene odhi e central bank bende dhi chudo go. Koro commercial banks turigi gin magango mago conduits mag kwalo pesa japiny. Magintiere counties. Counties mago sebedo kendo iyudo ka nyakango the control of budget be wacho gi jogi oyawo commercial account mimoni gin NGOs. Ang'o miyo gitimo ma wan joma tindo wadhi nyisogi ni loruru accounts gi tiuru gi central bank. You are a government institution nigi central bank margi. Gimidhi manyo KCB, Equity, Family Bank onge. Iwinjo individuals emo yiene yawo accounts. Unu dhi account nang'o i-divert pesa from the intended purpose tidwa tere central commercial bank itiyo gi check golna uru pesa mage kunde ma pesa wa mang'eny lale. Mar ariyo counties wa mang'eny boketo pesa in terms of personnel remuneration. Inya yudo ni county moro almost over 40% mar pesa moyudo kwa sirikal mamalo e budget ka oket no dhi chulo go jotich. Wadwa penjore ni ya nikech governors gi chief officers emano chenji. Directors gi staff mag counties ka gin ga permanent and pensionable. Salary ma medore monyalo chopo over 40% nang'o. Ang'o momiyo ng'ato kik miye tich moromore kode koso ywa duplicate tich maonge kata pesa manyalo keto opportunity mag jowa matindo yudo tich. Man is a second thing moko dhi. The third thing en under performance mar own source revenue. Nang'iyo the third quarter report ma kata 9 months period mar control of budget kowacho kaka jowa osebedo ka choko ushuru. Nitiere county ma Makaluo matimo maber kaka county gi iyudo ka governor no set target ne mar own source revenue almost 2.3 billion. En gi wards 40 mana kaka Migori. Iwinja economic streams manyalo kelo pesa be warom garoma. Kata Migori ni mag Kipur. Tiyudo ka Migori dwa keto mare kia milion 600 to ng'ato keto mare 2.3 billion. Mana ang'o matimore manyiso ni ng'ato owacho ni wadepend e pesa ma malo to wachak wadepend
e pesa mar donor partner wan monego wachoki ok wadwar. Koro kata kiwacho ni gavana wanga poko meet 50% of revenue mare, to en target manochiwo ne en bilion 2 to osechoko milion 900. In idhi wacho ni isekadho 50% tichoko milion 200 kata 300. Mano ing'e ni gik manyaka wapenjre, mago are issues ma affect why counties ma wan kaka jowa matindo koro ok wadhi yie. Wadhi bedo gi forums magwa, wadhi penjo ni be ok en political. Chon wasebedo gima ne hinyowa e counties Cleo, nipogowa ni jaluo ma youth to gi jaluo ma jakisi gi jaluo ma okuyu ni wapogore nikech kabila. To sani wajoma watindo wanyombe tribe mwahero wanyalo penjore gi gibwasomo. Omiyo gino koro ok bitiyo. Iwinjo ka ji wacho ni oganda ni en ng'at matimo dwaro makare mondo mi jogi ogole poverty level kadhi e ngima maber. The high level of pending bills. Iyudo ka counties wa ni nyocha cumulatively counties gi nyoweyo pesa account gi bilion madhi 46. To ni pending bill iyudo ka ng'ato wacho ni en gi pending bill milion 800. To king'iyo cash balance mano dongo be milion 700. Manang'o? Ng'ani ok dwa chulo ng'ani either of two things. One, ng'ani ok dwa miye kickback. Iwinjo nikech ere gimomiyo dang' imany wendo machielo ked ni supply to ng'ama nosekedo ni mitiyo go chato kidwa chulo. Mano miriambo. Ng'at mano osetiyo cha tiekri kode. Alafu weak budgetary control. Manyiso ni counties wa ng'eny gi omako county assembly kama. Iwinjo. Gima jatelo dwaro ema nyaka timre nade? Ema nyaka kadhi. E gimomiyo iwane wang' gi jobunge mamalo kap national level. Ich wang' ni aneno ka very soon obro dok e counties. Nikech gima governor bro wacho ne gitim adieri en si ok bikalo. Gima governor wacho ne cha meta katino nade? Kalo. Ibro yudo ka governor kende allocate himself kata ni pesa ne kata ma daily subsistence ka accommodation and domestic travel gi nyiew geche kende kata milion 100. To committees moting'o MCAs kata 60 to mi milion 80. To nikech en gi joge moko 2-3 mag jo fitin ruoth ni gini nyaka kadhi. Gino kalo makata koro mage gik manyaka wadwa tamre mondo mi wabedo kwa keto governors wagi tesre mondo mi development obede sirikal makor gwenge. Erokamano nyelere yo makare. Steve. Yes. Debeni wa deal gi gima bedo iluongo ni budgeted corruption. Nikech kae kama nyabedo ni duoko wa chien kaka oganda. Kirango kendi pimo kod counties mamoko bende mise bedo ka itiego kotene kod weche gi mag budget. Kendo kaka gitiyo kod omenda ma okete budget ma hiko omenda ka hiko omenda. Cleo sani endi wacho ni corruption e Kenya ka oseidho kang' mamalo. To budgeted corruption en gima en adier e budget mwaneno. Nikech Cleo ng'isa nena kaka omenda mar 23-24 manokalo. In kaka governor niketo wakiwondre ni milion 10 migero godo classroom achiel e sikul mar ECD. Okay? Then kabiro e omenda mar 24-25 to classroom achiel idwa allocate milion 25. Apenji e higa achiel kata ke yo wang'e ni nitie inflation gi gik machalo kamano. Pogruok mane mar nengo mag materials madwaro miyo allocate milion 15 more the same program mane timo gi 10 million. Koro mano waluongo ni budgeted corruption. In ng'eni kaka japiny wacho ni sa gina na oketnwa pesa. But ok wapenjre ni to pesa moketni be en gimtie gimiluongo ni the market rate. Iga mukalo ama kinde machien ni winjo ka non buge mag serikal ne wacho ni nitie county manong'iewo kalam achiel 6,000. Kalam osang'iewo donge. In kibiro ng'iye wacho ni adong nong'iewo kalam. To be kalam no nong'iewe according to the market rate. Iwinjo. Koro mai mwaluongo ni budgeted corruption. In kidhi ng'iyo budget gika mana kaka ne CPA Evans owacho. Yudo ka in gi budget ma milion wacho ni bilion 11 kaka ma Homa Bay. To pesa madhi konyo japiny ok rom kata bilion 1. Pesa gi en mana mar CG travel allowance,
siji we want to and most kingyo kinde mang'eny biro ka programs magiketo gi gik moluongo ni software programs alma siji training wadhi train jomoko kia kune kia wadhi timo kiang'o to king'iyo development mada konyo jopiny yudo ka pesa moket ne tin to wan nawache gimoro yudo ka iga mang'eny ama kinde mang'eny yudo ka counties wayuak ama governors yuak ni pesa olewo kawuok treasury iwinjo to pesa ni en olewo mana sama japiny openjo ni development manikete e budget chani kanyo salary gi ok bilewo kata odiochieng' achiel to pesa mar development tibiro ng'ise ni nok wagero yono nikech pesa pok owuok kuno wuok e treasury koro wapenjore ni en mana pesa mar development cha ema deko ga koso ka pesa deko to nego beni gideko ga te iwinjo to ma ema dhi keto wa koro yudo ka gik dwe mar 6 ma iloro ikomenda yudo ka koro MCS siji noter Zanzibar siji yo governor siji notero delegation kune kech gidwa ni mondo mi deplete account cha mondo kik gidonge pesa to development mano nego bene gitimo to onge kata in kidhi penjo kaka japiny biro ng'isa ni nwa yudo pesa leto onge kaka nwa nyalo ti ichaki keto gi the next financial year ichaki keto the same program koro wan Cleo inde moko na dhi county na Homa Bay to ago tabulation actually wachako counties nwa yero counties 2013 the first counties not on 2013 ne wan gi jaduong' Awiti mane governor kidhi Homa Bay to amiyo ga ji nyiero ni Homa Bay ok dung devolution odumo sini no duma ngo mane kilimane devolution chak waset mana nyoro ka taria iga mara alfario ga paga bora pago chiko ka kidhi county mineno county mosa yudo karibu billion $60 Cleo onge gima ne wach ni billion $60 osadie county ni onge iwinjo to pesa king'iyo jok matiyo ni counties ngima magidago king'iyo igine no wacho ni Awiti enda onindo diaspora otiyo mabet onindo diaspora kore inyaparo fuel mutiyogo every day dhi kanye pesa nigi keto miyo japiny ni kora dwa loso ni weche mag osiptende gino osiptende adi mwanyalo gero koro yudo ka bedo matek nikech mokwongo ntiere budgeted corruption iketa keta pesa cha ni mondo dhi kwale in fact seche magiloso magiketo yo a kilometer of road could maybe about 3-4 million tide ketni ni kora kilometer wadaloso gi 12 million 12 million ni nitie kickback mar ng'ato karibu million 6 Ini dhi winjo ni ng'ato ne en chief officer to en gi ot mathagalany United States dhieri nono ni ng'at mabe mshache king'iyo okrom kata million okrom kata 200,000 ni United States to ng'iewe ot nade en mana gi kickbacks koro gin mane ka gitiyogo iwinjo koro en budgeted corruption manyaka koro wan jopiny watim gimiluongo ni social audit the value for money midhi ng'iyo ni okay ni loso yoni nowacho ni onego beni kete 3 layers gin layers adi miketo ka maram no wacho kata kanen maram ing'e mwatime yo nowacho ni thickness onego bed this inches gin inches adi miloso nikech kanya mikwalo wago iwinjo Ada ni maparone kanyo kachel koda KCPA Evans ang'weno sarumo nyakoro mugyondo na kaw yo masante kwa duogo wamedo kole e county ma Homa Bay aduogo kayo koda le beach wapenya ne kanyo ni jodak wacho nade e county ma Homa Bay budget miyo wacho kinde ka kinde ni kadho kendo ipuodho en gana de county waduogo bang' yo masani kikili mabora At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine
Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naweza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye ako na ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jipatie majiko ya kupikia yaliyoboreshwa au yale yanayotumia nishati safi kama vile jiko lililoboreshwa linalotumia kuni au makaa kidogo, jiko ya makaa ya briketi, biogesi, gesi ya LPG, umeme, ethanoli au jiko linalotumia nishati ya jua. Teknolojia ya jiko safi ya kupikia ni hakikisho ya afya njema na utunzi wa mazingira yetu, kwani hutoa viwango vya chini vya uchafuzi unapochomwa na uacha jikoni mwako ikiwa safi. Isitoshe, uokoa pesa ambazo ungetumia kununua kuni nyingi na makaa. Upishi bora, afya bora. Bonyeza *789 *788# kupata muuzaji wa jiko lililoboreshwa aliye karibu nawe. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na Petroli na washirika wenza. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, unaweza bonyeza *811 *665#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wache to go kot to jibiro te Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok maideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Tema ne winja meher. Ano kanyal dak yonge ka. Hello. Rajan. Sandhya. Ini washango. Ere kanyalo konyi timo tiji. Rana, bende wiber. Dongine wandi karini timri nade. Wokiger. Ne manager. Dio. Dikech giko kendi. Idwana keto sigo go nade tane won tich ka. Nyakura mag jwang machiegni en moro mara ne pod ikete karka e chenro mara mbaka romo ko anono kendo waneno yore mopogore opogore mago kaka budget onego bed ni iloso kata bende iwinjo. Kapok adhir wendo mantiere kaunti ma Kisumu, ntiere ote moro ka mara na yuda ne achiel, mano ote ma or ka koda brother Wilberforce Otieno. Wacho ka ni awinjo chenro e yo makare maber ahinya e boma kae. Mosna Evans mano mai county mate. Penjna Evans weche adek. Mokwongo nitiyo e sirkal ma Migori e regime mokalo. En kuno ka dir koso oyo. With all these ideas ma wacho sani, gin ang'o ma omiyo today TCC pod luwo bilion 2.9. Mano pe mokwongo. Mar ariyo owacho ni allocation mag foreign travels
is one of the conduits mag corruption. Owacho ni sani bende nitiere ni maik mane bedo ni timore county mane nitiere bende kinde mokalo to noloso gi yo machal nade. In kaka responsible electorate, en ang'o ma itimo e wach nepotism mano mantiere kod corruption mano mantiere office governor kata e office mar county government ma Migori. Ayud magi kaito bang'e magi venyo moba kuomi chuth kaito bang'e adhi ane studio ma Kisumu. Erokamano ahinya. Ing'e ni we aduoko Wilberforce. Mokwongo natie county assembly od bura mar county. Manyiso ni nachalo ng'at motiyo office Wetangula mar national government. Nitie ga gimiluongo ni Parliamentary Service Commission to gi Public Service Commission. Parliamentary manyiso ni ong'iyo jotich mag wabunge. Koro an atiyo under the clerk mar county assembly ma Migori for like 7 years, so I understand all the mechanisms manitiere county to gi parliamentary accounting. Manyiso ni mag accounting mag odang'oa mag od bura. Koro that is very, very important. Kanitiere issue mag 2.9 billion mar EACC malao, gino nengo med lao. Nikech I'm one person mo believe ni kopo ni tiyo gi pesa sirikal marach. To pesa no nengo be ni timore nade. Sirikal kawe to timore nade. Duoke. And that is what we are standing for as young people. Kopo ni nitie ng'at mano mi opportunity mo tiyo. Mo kotiyo gi pesa sirikal e yo maber. Ng'ano nengo bed ni sirikal kao migao mar duoko pesa go. Nikech wago Erokamano ni maparo ni kanyo dadhi ane achiel kachiel kar romo mano mar KICC. Ikona kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto osechopo kanyo kachiel koda ka Ogai mar Azimio Raila Odinga en romo nyakora moge jwang' madhi nyime kar kanyo wanyaka wane duonde achiel kachiel sani kaeto bang'e ang'o duoko twak. Both houses of parliament, the former prime minister, the former vice president, all leaders present, distinguished ladies and gentlemen. This state ceremony is convened pursuant to Article 115 of the Constitution for the presidential assent of the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill, National Assembly Bill number 10 of 2024. The bill was considered and passed by both houses of parliament, with the Senate granting its seal of approval on 17th June 2024, followed by the National Assembly on 20th June 2024. The bill establishes a roadmap for kick-starting the process of recruitment of the chairperson and members of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Additionally, the bill expands the criteria for eligibility to serve as members of the Commission by adding expertise in accounting or information and communication technology to the existing professional qualification, which include electoral affairs, management, finance, governance, public administration, and law. Your Excellency, with both houses of parliament having discharged their lawmaking mandate, Your Excellency, as the head of state and government, is most graciously invited to exercise your presidential prerogative as vested in you by Article 115 of the Constitution to assent to this legislation. Your Excellency, sir, permit me to now invite the Clerk of the National Assembly to convey the vellum copies of the bill for Your Excellency's presidential assent. The Clerk. Your Excellency, these vellum copies have the consent of the Speaker of the Houses of Parliament to present these vellum copies before you for your assent. This bill, Your Excellency, is the first bill to anchor the resolutions of the Houses of Parliament with respect to the NADCO report. You recall, Your Excellency, the NADCO report was authored by a committee which was led by the former Vice President, Dr. Kalonzo Musyoka, and the leader of majority party in the National Assembly, the Honorable Kimani Ichung'wah. The Houses of Parliament adopted the report, both of them. Thereafter,
the attendant bills were published. The first one being the IABC Amendment Bill, which was initially introduced and passed in the National Assembly in the month of May, sent to the Senate, and the Senate also passed it on 11th of June with amendments, and the amendments passed by the Senate were approved by the National Assembly on the 20th of June. Your Excellency, this bill gives a roadmap to the formation of the IBC. It commences with the IBC selection panel, which will now comprise of 9 persons who are to be nominated in a competitive and transparent process by certain bodies, first of them being the Parliamentary Service Commission, which is required to nominate 2 persons. The political parties, the Liaison Committee is required also to nominate 3 persons. The Law Society of Kenya, 1 person. There's 1 person to be nominated by the ISIPAC, and 2 persons to be nominated by the Interreligious Council. The bodies which are nominating more than 2 persons, Your Excellency, are required to also observe the 2/3 gender rule, so as to ensure that the completeness of the panel observes the 2/3 gender rule as required under our Constitution. The bill, Your Excellency, also amends certain provisions relating to the term of the Secretary to the Commission, giving the Secretary a term of 4 years, renewable once. Your Excellency, the bill also amends certain provisions relating to facilitation of IABC with respect to its role on delimitation of boundaries, Your Excellency. Allow me to join the rest. Thank you. Your Excellency, Article 135 of the Constitution requires every presidential action to be under the hand and seal of the President. Sir, permit me now to invite you to affix the public seal of the Republic on the statute. Cabinet. Your Excellency, in a symbolic display of the interdependence between the legislature and the executive in the management and public affairs,
I kindly request that you hand over a copy of the Act to His Excellency the Deputy President, Attorney General for publication into law, the Speakers of both Houses of Parliament, the former Prime Minister, the former Vice President, as well as the leadership of both houses from the majority and minority parties. Your Excellency, you will open. Your Excellency, you are most graciously invited to make a few remarks. I thank you, Your Excellency. Thank you, Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the former Prime Minister and our former Vice President, all distinguished guests, including honorable speakers, Your Excellency, your assent to the IEBC Amendment Bill, being the first of the National Dialogue Committee report bills, one of the 9 bills, Your Excellency, marks the beginning of a very important process to our country in the reconstitution of a new IEBC Commission. Your Excellency, let me take this opportunity to assure you and the country that all the other 8 bills that emanated from the NADCO report are in process in both houses. We have divided the bill between the 2 houses of Parliament, and I want to give all of you assurances of both houses that we shall expedite in the processing of these bills with top priority. Your Excellency, in conclusion, let me just say that this assent of this bill not only marks a hallmark in our nation's endeavor to reconstitute a new IEBC, but also buttresses the importance of dialogue in our country, because these bills have emanated from a process where we all came together as a country to dialogue, and through dialogue we've been able to surmount most of the challenges that faced our country at the time we came together as NADCO. And I am certain, Your Excellency, even now and moving forward, this signifies that new move that through dialogue we can talk to each other and be able to surmount all the challenges that bedevil our country. With those few remarks, Your Excellency, allow me to invite my co-chair, our former Vice President, who co-chaired with me the NADCO process, to give his brief remarks. Mr. President, Honorable William Samoei Arap Ruto, Prime Minister Raila Odinga, both co-principals of the NADCO process, ladies and gentlemen, I didn't find it easy to come in here this morning for various reasons, one of which was the barricading of the route to KICC. But I must thank the organizers for having brought it to KICC, because if it was a State House, Mr. President, it would even have been a little harder. The reason is simple. Our country is at a crossroads. My colleague, Honorable Kimani Ichung'wah, has highlighted that both of you asked us to undertake
the process of NADCO following the 2023 enactment of the finance bill and the riots that took place, where we lost people, 75 of them, property was destroyed, and the country was in a state of a shock. We undertook that responsibility with gusto, and we are very open-minded. As Azimio la Umoja One Kenya, our number one topic was the high cost of living. But Kimani and the team on Kenya Kwanza convinced us that it was a government responsibility and the opposition had nothing to do with discussing the high cost of living. I hope that in the light of recent developments, my friend Kimani would have revised that thought. Because again, 2024, Finance Act, and the riots, and again we have lost 41 young Kenyans. This time they came in the form of Gen Z, but they are Kenyans. They have a right to belong. In fact, they are carrying the national flags. They have done it better than we did when some of us nearly got killed. Mr. President, I want to urge that we look at our country afresh. There's no way we can wish away the Gen Z revolution. And if we were to begin to be honest with ourselves, perhaps we need now to go back to Bomas, because during the presentations, Kimani and Cheruiyot may remember, and Wandai was deputizing me, that a lot of Kenyans wanted us to open this space. The space has been opened by Gen Z. I wish we had moved with speed. It has taken inordinate delay to get to where we are today, to get the first product out of NADCO. And I'm not so sure, my friend Kimani, whether it is expected of us to even fast track the other 8. They have to be juxtaposed by the reality of the country and this new revolt. If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs, because they say we have come of age. You say that we are leaders of tomorrow, we are leaders now. We can't wish them away. Therefore, I want to urge that we now look at the whole thing. For example, we have now set up the process of nominating new commissioners. We made it very clear that both you, Mr. President, and Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC. That principle of consultation was inbuilt, and I thank my colleagues because we didn't have to struggle much to agree. But now is the time. The country is at a crossroads. Can we, for a beginning, even in order to bring the country to normalcy, can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks? I thank you. Thank you, Your Excellency, former Vice President. I now have the honor to invite the former Prime Minister, Your Excellency, Honorable Raila Odinga, to give his remarks. Thereafter, invite His Excellency the President. And I'm happy that this function has been arranged to take place here at KICC.
As my colleague Stephen Kalonzo Musyoka said, we are at a crossroads as a country. And times like this requires leadership, the country to move forward. What we are doing today is a culmination of a process that began sometime last year when President Olusegun Obasanjo came to mediate and the conflict that was raging on at that time. We agreed when we sat together, myself and Brother William Ruto, that we would follow the route of dialogue. And that is the reason why NADCO was set up. NADCO then proceeded to dialogue and ended up with a very voluminous report which has contained some very fundamental recommendations. This bill that has now been signed into the law today is just one of those. But the NADCO report contains very many issues which are at the heart of the people of Kenya today. If you see the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report. But if this NADCO report is implemented fully, you'll be able to address all those issues which these young people are raising. We are, as I've said, at a very, very crucial juncture in the history of our country. Our country has moved forward. There have been highs and lows in our history of 61 years. We needed to move forward. And I want to say that, at this moment in time, my brother, that we require now a wider engagement so that people have an opportunity to vomit all that is there in their chest in order that we can be able to find a way forward. I therefore want to support the proposal of my brother Stephen Kalonzo Musyoka that we have this conversation. It may not take more than 2 weeks, but it brings all the stakeholders together. Today, our society is fairly stratified. Nearly 70% of our population is below the age of 35, the youth. If you say that between 35 and 18 constitute about 40%, we need that 40% to be present when this dialogue is taking place. And then the rest can fill the rest. And then we just talk about the Kenya we want. The Kenya we want convention. Out of that will come out recommendations that will help us to resolve this issue once and for all. And that will be my proposal, Your Excellency. I think that Kenya deserves better. The issues of employment, the issues of discrimination, the issues of corruption, the issues of gender, and so on, are issues that need to be addressed in a wider forum. I think that it is possible to do. It is possible if there is a will to do it. And then here again, the IBC is a very important institution.
It's not the first time we have had issues with IBC. If we find a solution to this issue of IBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. You remember in the last elections, the whole world was stunned when we saw an electoral commission that was completely divided. Some saying one thing, others saying one thing. You may be happy that, this other group ruled in my favor. But what example are we showing the world as a country? That in the process of very important exercise, the commission is divided. Nobody knows whom to believe up to today. It is a shame on us. And we are sure that we have got men and women here in this country who can actually do a better job. And that will help to unify this country. Last year, we lost 75 precious lives. This year we lost another 40 lives. To say nothing about those who have been wounded, have been hurt. We must prevent this from happening in our country. We should not allow this to continue happening cyclically. Let us find a lasting solution to this problem. We are ready to engage so that we find a solution to this problem. As Azimio of Kenya. With those many remarks, Your Excellency, now may I have the pleasure to invite my brother, President William Ruto, to address you. Thank you. I think before I make, before I make some remarks, I have listened very carefully to the leaders who have spoken, and each one of them has spoken passionately about the future of our country, as it should be. But let me ask my deputy to make a few remarks so that I can conclude. Mr. Deputy President. Your Excellency, our President, Dr. William Ruto, Your Excellency, the former Prime Minister, Your Excellency, the former Vice President, the leadership of our two houses, members of the executive, and the press, Your Excellency, this is a great morning for this country because the constitution of the IBC is a great step for our democracy. I want to thank you for the leadership that you have accorded this country in difficult times, and you are acceding to have the report that was bipartisan is a great step in the right direction in this country. In the situation we are in, we want to call upon the people of Kenya that violence begets violence. Now that the President has accepted to have a discussion with our young population, with our leaders, we call upon the people of Kenya to give dialogue a chance, to give consultation a chance, get off the streets, stay away from destruction of property, because Kenya is greater than all of us. And I think, Your Excellency, you have the capacity to lead us in that direction where there is consultation and all Kenyans are able to agree on the way forward. With those few remarks, it's my duty to ask Your Excellency to address the country. Thank you. Thank you, Mr. Deputy President. Your Excellencies, Mr. Vice President, former Prime Minister, former Vice President, the two speakers of our National Assembly and Senate, leaders of majority,
fellow leaders present here, welcome to this occasion. The National Dialogue Committee, established last year, resulted from the closing of ranks across the political divide to forge consensus on a number of priority national issues, including the reconstitution of the IEBC. Today's assent of the IEBC Amendment Bill therefore marks a significant step in the actualization of one of the recommendations of NADCO and testifies to our country's ability to navigate difficult, complex, and sometimes divisive issues that could undermine our national cohesion, undermine our stability and security if we leave it unattended. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. The spirit of NADCO is the spirit of unity, bipartisanship, and consensus building, values which have helped our nation overcome its most challenging moments. Even as I assent to this bill, I look forward to supporting and facilitating any other outputs of the national consensus that was NADCO to ensure that Kenya moves forward and with as many hands on deck as is possible. The leadership of Parliament, both on the majority and minority sides, have heard what the leaders here have said, and they should proceed with dispatch and expedite the other recommendations that are contained in the NADCO report and process the necessary bills and interventions that are necessary for us to actualize the output of that report. Beyond NADCO, we are currently engaged in discussions as a country about our economy. As we know, the country has faced a series of economic shocks, including COVID-19 pandemic, globally high interest rates, and devastating droughts and floods, events which have impacted negatively on our economy and our capacity to secure resources for development and to also meet our debt service obligations. In the last 2 years, we have put in our best efforts to mobilize domestic and external resources to accelerate our economic program, pull the country back from the danger of debt distress, and set us on a path of economic transformation. These efforts have strengthened the Kenya shilling, reduced fuel prices at the pump, and lowered the cost of living, including the cost of essential household commodities. This year, my administration presented revenue-raising measures through the Finance Bill 2024, which were aimed at not only consolidating the economic recovery program, but also propelling the country to the next phase of investing in key social and economic infrastructure projects to advance our development agenda and reduce on our debt burden. However, many voices expressed disapproval of these proposals, leading me to drop the bill and terminate the process. It therefore means that apart from the people of Kenya asking us to consider alternative means of raising revenue, which I agree with, there is general consensus that the country requires to confront and address long-standing priority national issues, including national debt, public expenditure, and anti-corruption measures, so as to release resources for creating opportunities, creating jobs, and creating wealth.
As a way of charting the future from the current situation we are facing, I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward, as has been said by the former Prime Minister. And therefore, we have yet another opportunity as a country, Kenya being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation. And that's the reason why I set up a committee to work and audit our debt, for us to interrogate our expenditure, and for us to work on anti-corruption. I want to encourage Parliament to expedite the conflict of interest bill that will support our anti-corruption measures, especially in relation to public officers. And I am hopeful that these are some of the conversations that we will be engaged in going forward. I am very confident that, as always, Kenya knows how to pull together, and leaders know how to come together in the best interest, not of individuals, not of parties, but the collective body of the Kenyan people. And I look forward to working with leaders, as I have said, going forward on a broad-based political mechanism that will see us steer the country to the future. Thank you very much to all the leaders here. Asanteni sana to the people of Kenya. I wish you well, and God bless our great country. Asante. Nyakura muke juang machiegni kendo wantiere kar ka mano twak ma jatend piny Kenya obedo go kanyo bang' keto koke e paro mar chik mano ma keto kanyakla apise mago maga IEBC. Jogo moyuoro kar kanyo romo nano kanyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, Prime Minister machon ma pacho kae mabende nogai mara Azimio Raila Odinga wantiere kanyo bende kod Kalonzo Musyoka no gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kin jotelo mamoko mantie kanyo telo mag od bura bende ochopo kanyo achiel kachiel mondo mi gi bed joneno gino ma iketo tim odiochiengni ma kawuono ma bende oganda obedo kacha karito kwa Kalonzo Musyoka wacho ni kinde mang'anyo mag Azimio jogo mosebedo kacha mano wito ngimagi maromo 75 kanyo mag Gen Z jo Kenya maromo 41 owito ngimagi. Wacho ni nyaka sani lokruoge mosebedo gi dwaro ma sirkal ni to kanyo gibed gi lokruok machal nade. Raila Odinga bende wacho ni koro wadwaro ni jo Kenya manie higni 18 nyaka 35 okete twak mano mar chal mar piny Kenya. Nyakura moge juang sani antie kae ka watu kendo warango wechegi mag budget matimore county mopogore opogore. Nyaka sani antiere kae kod Francis Otiato ma en MCA county ma Siaya, bende en jakanyo komiti mochung'ne loso budget e county ma Siaya. Arwakni machiegni e twak mana kama wantie kata ka wachopo kama koro dhi bedo ka watieko maya madhi bedo thuolo mari ka imosowa timiyowa pachi kae to bende imiyowa wach mari mogik mana ka kodhi bedo ka wachane kodi ka in county studio maroma Kisumu. Kidwoko penjo ni wapenjo ni budget ma county en ga moro chene en ga budgeted corruption, en mibadhi ma ichano ne koso chal ganade. Kuom ranyisi kaka MCS ting maru loso budget ni yeyo osebedo ga yo machal nade, bende usechopo kare mano marango gigo duto ka gitiyo kod mwandu jopiny kata pesa jopiny ma ochoki e yo makare. Bende mede kar kanyo ka mabe nangi chakgo konwa kona kar kani MCS ma Siaya ne wuok Siaya udhi Mombasa gi pes jo chulo suru ma jodak ma Siaya. En ang'o miyo mano timore? Nokunya galo Kisumu
kano kunya bedo Siaya. Ang'o meno chuno nyaka tere mana Mombasa mondo jopiny oti kod pesa. Kar uti kod pesa jopiny e yo machalo kamano. Inyalo winja wan thuolo mar winji sani koro ka intie ka Francis Otiato arwaki ni machiegni. Iwinjo penjo? Yeah, awinjo maber ahinya. Aye. Iyudo penjo e yo makare koso anya nuoni penjo kae to watieki. No, penjo awinjo maber ahinya. Erokamano machiegni. Erokamano mokwongo adwa mondo agol erokamano kuom luonga kae mondo walos kod jokanyanam, and especially on matters county budgeting. And gima ne dawach maduong' ahinya ne process mago mag budget wan kod formulation stages ma iloso go budget ma kawaida ma onego bed ne executive county government rado kod japiny to gigo mbaka e gima japiny dwaro. Then ka giseyudo gima japiny dwaro to wan kod the next stage mar approval. Seche mag approval go mikelo na go assembly to executive table explain on ma emanyo japiny owacho ne dwaro. Koro kwase ng'iye to bende watimo our oversight role by contacting japiny mondo wago kode mbaka to be magi gik manyocha owacho ni executive no dwaro. So kwase confirm that from our report kwayudo ka nitie gik moko ma are contradicting from the public opinion during our second public participation, we will recommend ni koro magi to nyaka koro gol or manyaka koro amend kamae. Then nitiere the next stage mar implementation stage. Implementation mar budget no itimo majorly to kod the executive. Nyewa keto pesa indara, nyewa keto pesa kama, nyewa keto pesa kama. After that, one called now auditing stage, ma one kaka MCAs as oversight authority, including Auditor General's Office, wang'iyo to be pesa chonyo tigo kaka ne tiyogo. So that's a general process. And I know the budgeted corruption is part of the discussions whether like, will you want to do this? But the process is so clear. And gimadanda wacha ni nyikwara mugia juang nekaponwa nyalo yudo those basics to all of our government systems are clear on it. Ngi yien mondo watem tijno majapenye uone ma generate gimode gonetimone. Then one tijwa wabiro kuom gi confirm ka jo executive was because original documents mag budgeting work kuom japiny. Ipenja kendo e wach mar Mombasa. I would want to say for the last few days Nature on Mombasa we have got our investment plans through Lab Fund, which is an organization that has been working with the county governments. In the last meeting we had in Siaya, in Mombasa, was purely financed by Lab Fund and some of other partners. And you can never find it in any of our budget where it was written what the Mombasa and the County Assembly of Siaya and executive of Siaya is going to Mombasa. Mheshimiwa Francis Otiato. Fund on something else. Kanya madani mondo ilernwa mana gi dholuo. Ilerne nyakura mo joma ne sane jadak ma Siaya mapenjo ni nudhi Mombasa gi omenda ma ok mag jopiny e yor usuru manudhi kanyo ka omenda manutiyo godo no ketnu kanyo kod jo Lab Fund. Gino manudhi timo kacha nen mar jopiny koso nen mar assembly kende? No, samane wadhi Mombasa
Awinji, the other nyime. So Manewa the Mombasa, Newa the under invitation of LAP Fund, which is our investment organization. And then Siaya Newan got another bill we were also processing under Health Department, which was financed by partners, donors are sponsoring that bill for Siaya, not public fund. So that one, I don't want to be very clear. Gini no kwa they called pesa mare ja Siaya, nintire kati budget moro, no. Ne LAP Fund, saani kaka one of our investment partners. Ingen Kisumu Kai, LAP Fund is doing an investment. They are doing housing buildings. And as investors, they will ask us, "Nun kakajoa, what more projects are inani? Unyalo yudo projects kamai. Jok moko wede moko kato sipe moko madwa invest in makasembo nyalo timo kama. We were supposed to be taken through the process. To mano and finances mag gin giwegi kaka wan investors manukuro. And for sure, kata na Safaricom sani mwa invest kata kamara me invest jogo buruga lungu meetings. So when we were called for a meeting and they were able to sponsor our meetings, then we had to attend. Onge usuru japiny mutiyo kanyo mondo mi jopiny obedu kod ng'eyo. No. E budget maru mara wrongfully. E budget maru mara omera maromo bilion 9.6 giwi nyalo kona kamane kwan mantiere county ma Siaya. Chenro mage ma omiyo pek ahinya e weche gin kaka jakanyo maloso budget e county ma Siaya mana kwa tieko. Yeah, I know gine budget maro ma Siaya sani. Angene jatenda maduong' ahinya Governor Orengo meja lio keto focus mare e weche mag health. Ntie pesa mang'eny madogoro Palace mag Bondo watimo influenza na ginene Siaya Hospital. Wadwanyeo lo moro ichande Ukwala. So there are a lot of investments in terms of which mag health to kod agriculture. Obed kodhi, obed fertilizer. Governor also put a lot of strength on that. Then the other thing in this financial year, MOA hostie Pinyiluo kaka Siaya. And in Pinyiluo, we want to see completion mar our sports ground, Marno Siaya Sports Center. And we are doing Migwena. So these are major issues. These are major projects Mawanago. But otherwise, there are a lot of some other issues like distribution of water, Kede Ugunja, and the rest. We are focusing on the last mile connectivity MRP. Kibiro Central Sakobende, Ulago. We are doing over 50 million to distribute water there. So these are the facts. Otherwise, in Imbo be angeo nkijanga to no ajanti woke Imbo to Imbo tangoma de nyime. Imbo, we are doing the tarmac road around Usenge Market to the beach. We are ntire tichmanode gwanete manwa called KPA that Gero Paya, which we are also partnering with. We have purchase marolo package pack ma Usenge. So we are not bad off in the county government. We are focused on well. Aye. Aguniro kamana inya Mheshimiwa Francis Otiato thuolo mathoth mara dhi nyime kod twak taboloso chenro walosa ne wi budget magwa mantiere
kaluo e counties mopogore opogore abo gweli twak kendo nyakora moge jwang mano Francis Otiato uture koro thuolo manok mana kwa tieko twak sandongi dakika adek kendo to tieko agoni ro kamane kuom bedo kod studio ma Kisumu aduoge studio ka yudo wach mogi kawuok kuom wenda man go ka cha kod Stephen Marco Sedo kachel koda ka CPA Evans Ogutu wach mogi ke boda dakika adek dakika adek kuro poge achiel wati kode maber mondo mi watieki agene duero mar lose gi maruto timo kawuono jatend piny Kenya kata kamano thuolo e madhi ma wawangwa ayudo wach mogi kacha kod Steve erokamano ahinya Cleo wachna mogik en mana kwayo ji kwaramogi ni sani endi koro wachako iko omenda mar 24-25 to kendo wadhi chako loso budget mar 25-26 kachokore dwe mar 8 to koro nyaka wawuog oko mwang'ini to budget mwaloso gi be gin budget madhi konyo jopiny koso gin gik madhi hinyo jopiny kaka nwaseneno paro mar chik mar omenda mane owito oko ni koro nyaka wawuog oko wante kaka jopiny mwang'ini to e county wa kaka Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya gin budget magi ma governors waketo ama ma jotend waketo to budget gi be gin gik ma focus on development koso gin mana budget ma dhi konyo gi dhi e pinje maoko ma be gik ma gikelo nwa mwal malong'o to be onge koro wawuoguru oko te kaka jopiny wang'iuru kaka sirikal loso budget nikech wane mwa finance sirikal pesa mwa choko mag osuru ema finance sirikal koro mano e wachna mogik to gi erokamano ahinya kuom gwelowa erokamano ahinya kuom thuolo bende mar biro CPA Evans Ogutu wach mari mogik erokamano ahinya an wachna mogik manyalo nyiso jotendwa ma governors wa sana piny ma kaluo mokwongo wang'iya ne uru issues wa mag budget wae gik moko mag budgeted corruption budgeted corruption gin at formulation stage ka from the budgeted policy statement up to the time magikawo budget ni gi hand over to the county assembly nitiere weche mang'eny pesa mopande issues mag field operation allowances training expenses accommodation and domestic travel gigo duto te ka gigolo ja pesa no ka reallocate onyalo bedo kamoro manyalo konyo japiny to chutho ka giwe kamano to japiny ema dhi medo hinyore mar ariyo governors wa ma kaluo ok wanyal bedo ni inya yudo ka county ma Homa Bay manyocha gladie koko kawe kuma wete nigi revenue target mar around 2.3 billion mane 2023-2024 yudo ka jomoko woni gitimo peer study ilungo ni peer review ng'ane ikete adi yudo ka Siaya kokete $700,000 Migori kete $600,000 iyudo ka county ma Homa Bay ni in third quarter nyose collect million madhi 900 gi wiye gi Kisumu king'iyo status mare gi Homa Bay onego bed ni oingo Homa Bay mabor omiyo governors onego prioritize areas ma kuonde ma pesa walalie mondo mi pesa gi odhi ni konyo jowa matindo wach mogik adwa encourage jowa matindo wach ni wasechake at national level waneno kaka president osekawo seriously all the resolutions manenitie kata nadi koni ne mana ng'anyo mani wagolo ni bet ngima dhi mang'eny then ne giwinjore point agenda nyaka IBC ni kawuono waneno fruit ne wachakura chaka matin kama wakomburu budgets gi wa challenge ni ka ng'ato biro ni gi budget kaka te studio to we mi summary oyaw ni tiende mondo mi ong'iyeni wang'iyane A to Z giketo kanye wabiro yudo kuma pesa wa mang'eny lalie erokamano ahinya CPA Evans Ogutu kachal koda ka Stephen Osedo erokamano kuom bedo kodwa kachiel e studio ma Nairobi koda Francis Otiato mano MCA Maimbo mabende wan go kachiel nyakora moge jwang mabende to kodwa e studio ma Kisumu mabende en jakanyo komiti maloso budget county ma Siaya mane makelo e giko natae chenro kinyi makawuono gi joga duto mobedo kodwa ka jofwamu kelo no weche gi Chris Owino ntiere ki ICC wageno yudo Ali Beach osebedo kodwa ka bende wagoero kamano gi jogo duto mokelo chenro biro e makare Philip Ochieng Mwalimu kod jogo duto ma utiyo godo kar kanya motayo chenro makawuono oriti masane nyinga Cleophas Oluoch Jakisumu kanya kwar mokionya kachisango med neno Ramogi TV
Shikisha milina euros with Shabiki.com. Kwa majina naitwa George Kamwagu. Mimi ni mwenyeji wa Kawangware. Nimejisidia 1250. Mipango yangu sasa nitaenda kwanza tukae na bibi. Kuna shamba yangu yani sina document. Hitaji kama kitu kama 1200. Sasa nimeona sasa pesa yani hiyo pesa itanisaidia kwenda kuchukua title sasa niwe na bahari yangu ya kuishi. Cheza na 49 bob or more on 3 or more games moja ikiwa ni euros and stand a chance to win over 3.5 million Kenya shillings in cash. Ingia Shabiki.com and shikisha milina euros leo. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. The wazee in kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Unataka nikukudishia kama vile kulikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory.